Piny Kenya ochomo yiero maduong' ma higa mar 2027. James Kamau Irungu, majalar komba ten piny Kenya, oketo ayanga duond bura mar The We Alliance Party mano TWAP kod ageta mar keto rawere nyime e chiwonegi thuolo mag tije. Koloso e nyasi mar chako ayanga duond burano Kayole e kaunti ma Nairobi, Kamau owacho ni TWAP geto kelo lokruok e paw siasa ma pachoka kumoting'o bero chenro mag thieth kod neno ni oganda jo Kenya oyudo ratiro. Kamau omedo ni jotelo masani oketo dwach jopiny tenge kendo ajenda margi biro menyo dongruok e kind oganda kod kit dak margi poni oyiere kaka jatend piny Kenya. We want a true representation for the people of Kenya. Lazima tuweze kuamini kutoa vijana nje na wasichana wetu na wote tujitolee tuweze kuwa na usukani na control parliament ili tuweze kuendelea vizuri kama taifa letu la Kenya. We want if it's something to do with the police station or judiciary. We want things that are working. From education, we want a working system so that we can be able to end corruption and of course start working well for each and every one of us. Na maanisha